Kenya nitiere tem sani to ng'eto madhi wuok kar saa ariyo ang'en dakika mabiro ka 40 mabiro odhi bedo mopogore gi mano chiwo odiochieng' manyoro kod jalbuche Chachamita ka ng'iyo ok onego bed ni wa discuss characters mag judges lakini nitiere gimoro ma in law waluongo ni jurisprudence and line of thought minenoga ka judge ni godo. The simplest manyalo keto mondo jopiny owinji gin ariyo. Achiel luongo ni positivist, machiel luongo ni naturalist. Positivist en ng'at moro mo believe ni chik kako ndike no e kaka itiyo kode. Ma kata ko wache ni ka ng'ato neko to ebe nyaka nege sechego. To mane kaka idhi nege. To naturalist en ng'at mo believe ni chik yes olose osendike. To ok onyal operate vacuum. Operate kama oganda odake. To nitiere circumstances bende mang'eny ma nyaka ikuong ing'e kapok ing'iyo gimomiyo ng'ani notimo gini. Koro kwa ng'iyo judges gi eki nitiere achiel kuom gi akende be oyiena luongo nyinge ka oseketi kata gazeti nitiere kaka wuon nitiere achiel kuom gi ma en positivist. Chikno kako ndike no iluongo ni Eric Ogola. Mano king'iyo kaka osebedo ko ng'ado ga cases ne. Chik kako ndike kaka nyaka iluwe ma ok odhi consider gik moko mang'eny. Tariyo modong' gi gin wayudo gi ka gin naturalist. Manyiso ni ging'iyo ga circumstances to ginyalo bend or ginyalo stretch jurisprudence kata constitution ma gikel gik moko manyien ma gineno ni yes chik ne wacho kama to no joma ne ndiko chik no ko ng'eyo ni gima kama bende ne nyalo timore oko mar gima gindiko kaso kendo gidhi gi expand kanyo. Koro mano nyiso ni jogi nigi ability kawuono mar loko gima ji 19 kande no oseng'ado. Erokamano ahinya mano kama gintiere kar ka ng'eto medhi chunya Ramogi wang' kinde mabiro ka e dakika machuok ahinya mabiro kar ka idhi bedo kata kigolo kanyo kod Justice Eric Ogola, Justice Anthony Mrima kaachiel kod Lady Justice